Manen jagore sirkand kaunti ma Homa Bay, Josiasa Ogwe. Manen jagore sirkand kaunti ma Homa Bay, Isayo Ogwe, okone obila mondo kaw ndamo mar kumne jogo mane ochano tulo manomuoche kinde romo mar Linda Mwananchi e giko dira mokalo e kaunti no. Ogwe wacho ni tulo makamano ka ok othir to gie sani dhi keto piny Kenya e andaki motelo ne yiero ma 2027. Kotene kod jotelo mamoko ne giwago lal mar ngima, hinyruok kod kethruok mar mwandu modhuro manoneno e kinde rali makamano. Ogwe bende okone sirkand kaunti ma Homa Bay kod sirkal mamalo mondo koyie to tim chudo ne jogo manowito ngimagi, mane onegi kod jaohala manowito mwandugi e tulo makamano. Pinje machalo Haiti, Somalia kata Yemen, gigi ne chakore mana matin kama. Omiyo nyaka wanyis jotelo wetewa ni gik mwaneno wawacho ni mondo koro wan wagurre e kombe mosemiwa ni ok wadwa ni wawuogegi, nyalo kelo gik madongo makata wan ok wanyal manage ko gik ni koro kethore. Mae kaka Somalia nokethore mokawo higni mang'eny kotamre losore. Mae kaka Haiti nokethore mogik nyaka sani kapod idwaro mana ni mondo okony gi jogo to be pok obedo kare. Ma bende gimomiyo Yemen nyaka kawuono pod galagala nyaka sani. Omiyo adwaro ni mondo atieki kawacho ni tich mar rito jopiny gi mwandu gi te mano tich mar sirikal. Kenya ka ema pod iyudo ni ng'ama loso seria, nikech seria marito piny mar kaunti mar Kenya ni ilose e parliament, aeto ker goye lwedo, kendo the same person ema be pod ketho seria no. Kare koro wanyalo chomo kanye ka jolos seria ema ketho seria? To kwayo mara akwayo ker kaka ncho wuoyo chieng' moro kanyo kano order CS mar interior ni ene gunu mondo dilgo kata the amasa mondo mi odilgo. Wan kaka jo Kenya warito neno ni to ker gi order mane ker utimono owinjore obed implemented mondo Homa Bay mano wito mwandu gi ngimagi mondo oyud justice.